nego beni timo ne jopiny sensitization mondo ginge od thieth magidhiye mar mondo mi jotia rech makoro en referral kendo en level 6 kik bed kod jam. Bende nitiere chenro mar timo ne jopiny sensitization mondo ginge ni seche moko kata ka wiya bara ok ochuno mar mondo mi aring jotia rech. Ang'e ni pod jomoko luonge ni Russia, aring Russia to ginge ute thieth manitiere machiegni kodgi mondo gidhiye to kochopo level mane ma ng'ato nyalo bedo referral, nyalo bedo referred mondo koro tere jotia rech. Penjario mabo duoko kanyo. Achiel ni how much has been spent. Was it yogi pesa adi upgrade hospital no? Mano is a very difficult question. Kanya answer sani. But anyalo approximate ni otiyo gi almost 1 billion sani. Cancer center kumochoke was tiyo gi 140 million. Keto wards manyien on top there. Mano was 30 million. Mortuary manyien 20 million. Facelift, cabros gi glass facade. Mano was around 10 million. Painting of the whole facility, Mano team locally. Manufacture paint, magi keto. Physiotherapy unit was around 20 million. Canteen, hospital canteen, main entrance kanyo, Mano 20 million. Fencing of the whole compound, Akiani was 5 million, kata 6 million. Because a lot of money has been spent there. Kapokimedo, human resource, recruitment, and assets and all that, gin pesa mang'eny kabisa. Gima ipenja mara riyo en which mag sensitization. Sensitization. Sani watimo gimilongo ni primary care networks. Sama wachako primary care networks 2 years ago. Ne wadhi ward gi ward ka ward. Wapenjo jini, what is the problem? Problem mare muyudo osten mantie ku machiegni ka. Ema watimo gimilongo ni upgrading. 1 facility per ward. Sani wasetimo renovations in each ward. Bawa upgrade gimaji no wacho. There is something more about tieko in the next 1 year. Secondly, warango disease profile. Samaji bido hospital angoma chandogi. Koro waketo specialized units for that area. Kaka katito. No wayudo ni jitie ji mang'eny kabisa. Jitendo mang'eny man gi sickle cell. Koro wachako special units mar sickle cell katito center. Koro all these small facilities, ward gi ward, warango ni disease profile mane mingo, emo waketo kanyo. Koro wabo duok, by my midterm, sasi wase chopo midterm. Midterm wadok again to the people. Wacho ni wasetimo kamai. What else do you want? Koro it's an ongoing conversation with your page, the people who live in that area, residents of that area. So that by the time watieko, 5-year term, 2 years term, everything midwaro, machandoji, the most important things were sort out kanyo. Nitie gik moko mok nyal sort out. Na winjo ni ngat maro dwaro ENT surgeon. Akpar ni paponditi kata kanyo. Wan gi ENT surgeons ariyo in the whole of Nyanza. Ok nyal keto ENT surgeon in every place. Koro nitie specialized services manyaki bed referred to those other places. But basic services which affect most of the people, wabo keto within your sub-county. To sani wa more nikech now we have more resources. We will be having more resources into those details, but take gigo pio so that you can benefit immediately. Dr. Miskela